Machiegni kendo, duond bura mar Jubilee koro wuok oko mar manyo fwa mar siasa kendo manyo yore kaso i campaigns mage motelo ne yiero maduong' ma higa 2027 kano wuoyo e romo manobago gi jolar kombe mopogore opogore gi duond burano e yiero mabiro. Jolar kombe ma oya e counties mag Nyandarua, Nakuru, Laikipia kod Murang'a. Jalup jatend duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni wacho ni campaigns ochiegni chakore ayanga e kor gwenge. Omedo wacho ni jatend duond bura mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i ema pod e jalar kom tend piny Kenya gi duond burano, kowacho ni duond burano biro kawo puonj mane giyudo e yiero madundo ma olka law mar bero kit kama gibiro manye ombulu e yiero mabiro. Na chama kusimama kidete na presidential candidate wetu anaitwa Fred Okengo Matiang'i. We will move kwa mlima kuuza Fred Okengo Matiang'i na kuuza Jubilee na kuuza you as the aspirant. We are here to revive Jubilee, to ensure Jubilee goes in every corner of the mountain, because all of us cannot fit in the same party. And again, as women who are vying, we want to be in a party that respects women, respects female leadership, and a party that gives us a chance to thrive without being harassed as women. Jochiw thieth e sub-county Manyatike ywago medruok